ng'ato bende inyalo wach ni kata mana ka in jafwambo ok omeni mar mondo mi itim kata mana courses mamoko. Koro Donge? kapok odeko to gie seche gi endi to nyaka koro rwaka e bau mondo achak mino wach kendo loko wach ne ji kapok odeko. Erokamano. Ang'e ni Walter Dholuo to milore gi lewi. Erokamano ahinya kuom kata mana puoch gi pak. Dwach ni puoch gi pak ahinya ahinya kaluwore kod tije ma bende otimo. Wawinjo ane sigand Maurice Alala. Alala kintiere e kaunti ma Kisumu, in jandiko to iwacho ni indiko ne gazet mano mar The Star. The Star ni akia ni waluok nyinge nyinge nyaka sulwe. Indiko ne josulwe donge. Koro in mari nichako karang'o? Fwambo ni nanie rembi kanidongo koso? Erokamano Sharon, eh. Kanadongo naheroga winjo nyakalondo gi jonyuolga. Koro nawinjoga Agao Patrobas gini, Ben Oluoch Okello gini. Koro anyalo wacho ni nahere kadongo. Kaeto nitiere cousin na be ma nie media ka, nie fwambo ka. Koro en be na kanadongo na agombo bedo kaka en. Sani en lecturer, otiyo nyaka BBC. Koro kanadongo gin ema ne gichalo kaka joma ne mentor. Koro fwambo no nie remba ahinya nikech en ochalo kaka luong. Abende kana at some point naneno ka nadwa timo course moro mar engineering. But koro gombo mar fwambo oduogo bedo malo mohingo mar engineering no. Koro emomiyo nyaka sani an e fwambo kendo ahere nikech en gima watiyo ne jopiny mondo wami jopiny gik matimore e ratiro, nyaka wang'isi gik matimore maricho. Wan e wenge jopiny. Koro an amor kode kabisa, Sharon. Erokamano ahinya Maurice Alal, wawinjo e yo makare pod wabiro bedo kwatudore kodi. Chris, nikech aneno ka saa bende ringo ni mapiyo onego bed ni iwuok. Nasenyiso nyakwar Romgi Ajwang' nitiere romo moro mar MCAs mana e kar jot mar KICC. Mana ka watiekre